Mogajwang' kendo machiegni. Jotelo mopogore opogore mag siasa pod medo puoyo oganda Luo kuom nyayo kwe kata kwe mane giketo e kinde ng'anyo mar Sabasaba manyobagi pacho kod odiochieng' manyoro. E wi mano, jasiasa marahuma Odoyo Owidi wacho ni omor mokalo gi okang' ma oganda mawuok e gwenge mag Luo nyo okawo mar ne nyayo kwe kendo ok nyo giwuok oko mondo mi gidhi e ng'anyo. Owidi wacho ni joluo sani koro osechako wuok e din mar migalo kendo koro gisechako neno ler ka bende owacho ni gik moko duto mane oganda Luo dwaro kuom sirikal, sirikal owuon osetimo kendo mano nyo miyo kwe makende nyo kwako gwenge mag Nyanza e kinde mag ng'anyo. Oganda Luo, adwa gonu erokamano kech usechako neno mbele kendo usechako neno ler. Kawuono wan gi kwe Migori, wan gi kwe Homa Bay, wan gi kwe Kisumu, wan gi kwe Siaya kendo wan gi kwe piny Luo te nikech gimwalaro onge. Ne wadwaro dongruok to President William Ruto osekelo. Ne wadwaro tije sirikal, President William Ruto osechiwo. Ne wadwa ni mondo mi nyithindwa thuolo mar somo, nitie. Ne wadwaro thuolo mar thieth, nitie. Ne wadwa ni mondo kembni mag sirikal mondo olos ohala, mondo sirikal be obed gi mwandu minyalo ritgo piny, mano nitie. Odoyo kata kamano ne oparo ne oganda Luo historia machien mar loch Kenyatta. Bende owacho ni ne onge ber mane oganda Luo oyudo. Owidi ne odhi nyime ka olero ni gima inyalo par godo jatend piny mokwongo en mana yo mabende notamo godo Jaramogi donjo e tend piny Kenya. Owacho bende ni oganda mawuok e gwenge mag Kenya madiere ok mor ka ng'at ma ok wuog e gweng'gi ema nie loch ka koro lero ni joluo ok onego bed ni donjo e lweny ma ok margi. Gima adwa paronu ni e ndalo moro e Kenya ka notiwa gi President Jomo Kenyatta. Ere gik mane wayudo ma wanyalo kwano? Gima wanyalo paro en ni ne gichoko bura ni Jaluo Jaramogi Oginga Odinga ok nyal kawo bang' Kenyatta. Mano e gima duong' mwaparo higni gi te. Ka Moi nodonjo e pap, gimoro nochakore ni liberation. Ma party ka party mane iloso kata mane otam ni ok losi ne gin mana mar liberation liberation. Ka Moi nowuok e loch ma Kibaki nodonjo, parties mag liberation norumo. Ng'anyo ka sirikal okoso norumo. Goruok gi sirikal norumo. To kane koro jalang'o chako donjo, nyaka Martha Karua okawo party ne mane iluongo ni Flower oloko ni Liberation Party. Parties te moganda Kikuyu loso gin liberation. Tiende ni Kikuyu ong'e ni ginie Kenya. Ma ka ng'ato mok gin ema ne loch, to mano gin e jela gitimo.